Alwora te ma Kisumu. Ing'e ni inyalo wacho ni i kilomita 5, to kilomita 5 ni nitiere gik mwaluongo ni geographical. Ng'ato nyalo bedo ni en kilomita 3, to gike kilomita 3 ni en got ma tek mondo ng'ato ogigi. Omiyo koro magerore gi wagero mondo waduok kilometers go matin moloyo kaluwore gi geographical distribution kaka wantiere. Ma thothgi sani asewacho ni thothne wadhi mbele Muhoroni sub county, to kata sub counties mamoko nyaka Seme nitiere osiptende magerore. Sani osiptende magerore gin 21 Kisumu County ka, mosetieki gin 5 monego bed ni koro wayawo. Koro ing'e ni nitiere tieko gimiluongo ni the mortar, tieko building. To mondo iyaw osiptal nitiere gik moko ma be chak dwarore. Ichak idwaro dhano matiyo kanyo, ichak idwaro equipment, gik mitiyo godo kanyo, ichak idwaro yes, equipment gi dhano matiyo kanyo. Koro then gi registration. Koro mago 5 go onego bed ni kapok waloso higa manyien, financial year, nyiso ni July, to 5 go waseyawo kendo dhano onego bed ni yudo thieth e kuonde 5 mosetiekigo. To kata mana kamano, daktari, mana kaka iwacho ni gi sani osiptende 21 igero, 5 oserumo. Oganda nyalo penjo ni igero gi agera to infrastructure